Nya kwa mga joanka machigni achiel kachiel e chenro ni mar migago ka obro kelo ni weche maoyudo mesa mag weche manyien ka koth mapek nochwe e kaunti ma Nairobi kendo ji ma osewito ngimagi chakre koth ne chwe gi oula ma osebedo mathoth osechopo ji 60 gi wiye. Magi duto wakelo ni e chenro ni mar migago to mokwongo magi weche momiyo pek odiochieng' ni ma kawuono. Koth omedo kelo midhiero Nairobi ka kwan ji mosewito ngimagi kaluwore kod oula koro ochopo ji 65. Pia tukumbushane ya kwamba Kenya hii lazima iwe kitu kimoja. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula okwayo ganda mondo owere kod siasa mag tulo kendo ginyakwe. Kama kori kwanye jowa moko makoro miluongo ni nomination cha okawnwa joluo moko e part mar jowa mochung' ma jo siasa gi mondo odinwa kamoro. Uganda luo modak Uasin Gishu dwaro ni gin bende nywandagi e weche telo mag kaunti no. Machigni nya kwa mga joang nyinga en James Opondo nyal tudri kodwa namba mar 36000 kabende wantira achiel kachiel e mbui marwa mar Facebook gi YouTube. Piny owacho nyiso ganda ma odak e kuonde ma oula jachende kaunti ma Tana River mondo dar mapiyo kendo odhi kuonde ma oting'ore e kinde ma koth medo chwe e gwenge ma pacho ka kokalo kuom jatend migawo mar jotich sirikal Geoffrey Ruku. Sirikal bende osiemo ganda ewi ng'ado aora mopong' e kinde ma jokor char mar lwasi oyango ni koth nyalo medore e jumbe mabiro koloso hola e kinde pogo chiemb kony. Ruku oyango ni kweth makedo kod midhiero matuch apoya osechuogi e sub-counties makono mondo miyo bio kony e kinde ma midhiero oneno. Mafuriko inaonekana kona tofauti ya nchi yetu ya Kenya. Tunaendelea kutoa wito kama serikali, watu wote ambao wako maeneo ambayo inaweza pata mafuriko kama hapa Tana River, huko Garsen na kona ile ingine, jameni tujiadhari na mafuriko. Parapara zile ambazo zimejaa maji, mandaraja ambayo imefurika, tujiadhari tusinje tukafuka hiyo mandaraja kwa miguu, kwa gari, kwa mbonda ama kwa kupepwa kwa mgongo na wale ambao wanasema wao ni hodari wanaweza fuka hata kama mto imefurika. Kawadhi nyime eni spika mar od bura mamalo Moses Wetangula okono jo siasa mopogore pacho ka mondo owe siasa mar pogo ganda kendo gi riwre kanyakla motelo ne yiero ma higa 2027. Wetangula wacho ni siasa mar pogo ganda sani okonego dhi nyime piny Kenya kalore gi mijingo ma jatend piny Kenya William Ruto keto mar riwo wi oganda jo Kenya kanyakla. Okone oganda luo mondo kik wuondgi gi jo siasa moko madwaro mana margi kendgi kendo ojiwogi mondo gimed tiyo kanyakla gi jatend piny William Ruto e bwo sirikal mar Manyien motelo ne yiero ma 2027. Wetangula mane oten gi jaod bura makara chuonyo Adipo Kuome, jaod bura ma Homa Bay Town kaachiel kod jotelo mamoko ne oloso e kinde nyasi mar alam kod choko omenda e kanisa mar Kanyadhiang' kama jotelogo ne omedo siro motegno sirikal mar Manyien. Pia tukumbushane ya kwamba Kenya hii lazima iwe kitu kimoja. Na kwa mara ya kwanza tunaona Northeastern barabara za lami zinajengwa. Hapa Nyanza barabara zinajengwa. Kule Western barabara zinajengwa. Kule Pwani barabara zinajengwa. Zamani area zingine Kenya hii watoto walikuwa wanasoma barabara ya lami kwa vitabu. Wanaona michoro, wanaambiwa hii barabara mvua ikinyesha haiwezi kupata matope. Hii barabara mvua ikinyesha huwezi kukwama. Lakini sasa wanaiona, wanaifeel. Kauno tingi ni nyani ndo Karachuonyo. Gini ndo Homa Bay. Gini ndo Kamora Mora Kenyaka. The happiest part of it is that the president has said the struggle we've been having coming from Nairobi down here during Christmas days and another celebrations. Ungeyo Mau Rironi Road. Ido akete dual modonje.
The SGR, which was terminated somewhere in Suswa, is being brought up to Kisumu, then to Malaba border, so that our trade with Uganda can go together. Don't get bad. We have been suffering. The people of Western region. Getting out of Nairobi was a problem. The road that brings taxes to Kenya comes from Mombasa to Malaba. But when other people decided to create comfort in their zone, they have a dual carriage from Nairobi to Nyeri. And then they want us to say, we follow them wherever they are. So that when they come back, we continue suffering. Our people, do you want to suffer? Riwruok mar jodongo oganda luo bade ma Eldoret okone gavana ma Uasin Gishu mondo yie onywandgi bende kao pachgi kendo tayo county no kotelegi kod jakom margi Maricus Orinda okoni oganda modakie county no timo hala kendo chulo osuru kaka yor dongo chumi mar county no kendo nyaka nywandgi weche telo. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Agilose ba maduong' ma Eldoret, riwruok mar oganda luo bade ma ho mar okako wuok oko gi dola achiel mar pedho dwachgi ne gavana ma Uasin Gishu Jonathan B mondo rangi kod wang' mamuol e sirikande. Wakwayo ni kadipo ni nitie kama koro ikwanye jowa moko makoro miluongo ni nomination cha okawnwa joluo moko e part mar jowa mochung' ma josiasa gi mondo odinwa kamoro. Ka nitie migawo moro ma idwaro e idara mar government mar sirkal mar county oyude kako nyalo miyo kwanyonwa kata mine moko. Duogo oganda luo koni gin bende mana kako oganda mamoko gisebedo ka giriwore kod ji mamoko e dongo chumi mar county no kaluwore kod tije magitimo makelo yuto to kendo solo osuru. Lai mar Juakali en lai mosekonyo ogandawa mar joluo kendo thoth jowa ma joluo mantiere ka gin jogo man kod lony mar ufundi. Koro sekta no en sekta ma muhimu ma ok wanyal kawe ma wajwang'e kata wang'iye ang'iya wabole piny pangla. Nyaka wadewe kaka sekta namba 1 ma kata sirkal bende yute. Ariyo en sekta mosebedo ka konyo jowa e yor konyruok kaka oganda nyaka konyre. Nigi biro duogo mondo gimpower wa mama mago wala matindo tindo mondo inuka. Mine makelo omena kata mana makelo nus gunia wadwano kel kata gunia 2. Chire manolor ka koro chiro ni ema wanne wakwayo kaka mama mago wala mag chiemo. Koro ka giduoko chiro to tich apani dhi bedo maber kendo pesa biro bedo. Wiji wachiel mar oganda luo jodongo go koni riwruok e teko ni mar kanyakla mar biye ma miyo gi chwecho to kanyakla mar Katalang miyo gi ng'ado ndara gi chir. En bura mane wachako mondo thin Luo Council of Elders Eldoret nikech Luo Council of Elders Eldoret en bura mano ma onge nwang'o moro yoyote to onge kaka ginyalo konyo oganda wa mige luo modaka. Koro ne wabet piny bwaneno ni nyaka wakonyre wawegi wachak bura mo manyalo konyo go oganda wa mag luo modak Eldoret. Gibedo kod ote ne jotelo. Wakwayo jowa man malo ni ka ginyalo makonwa joluo modak e Eldoret ka nyithindewa osomo kendo nigi barupe madongo dongo to tich otamogi. Wakwayo national government mondo mi oyud kama nyalo ketowa. Paro nitiere ni mondo piny owacho sir kech gisiro ga through NCDF kod bursaries mag MCS nitie bursaries kata within the governor, but unfortunately indalo no ne ok wantie good books kod leadership man nitiere kai. Piny osolokore to sani onge gima ng'ato de tim ma onge pesa. To yowuoyi matindo kata gi nyiri matindo gi te iyudo ni bang' ka gisotieko skul to gin kuma wantiere ni wan welo kuma wantiere ni. To kochopo ndalo mbulu ting'iso ni wanyuma nyuma to wadhi neno ber mbele. To shida ma wan go sana sana en SHA mar osiptal. Inyalo ng'ado SHA to kidhi osiptal tinyisi ni nyaka ibed admitted. To samoro to tiendi marami kata wiye mabari. Koro chuno ni nyaka idog e mfuko mari to kad bende ichulo. Koro an akwayo ni kaber to sirkal mondo olose gini koka nyalo tiyo maber mondo kila ng'amo ng'ado kad o benefit. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Eldoret. Erokamano Awol Kanyambaga kuom alipodno. Ka wadhi nyime ni koth mapek medo chwe e thoth gwenge ma pacho ka koth mabiro
gi oula mapek mamedo kelo kethruok mar mwandu mopogore opogore kendo keto ngima oganda kamara. Nyaka sani kodhno osekelo tho mar oganda mohewo 40 ka menyo pod dhi nyime. Jodak e kar dak ma Kifra kod Pritlen kot manie paya ma Dennis Prit e boma ma Nairobi gin moko kuom oganda ma kwano lala bang' koth mapek no biro gi oula mapek mane omuomo ma odonje utegi kendo kelo lala maduong' kokalo kuom kethruok mar mwandu mane giyudo. Kawadhi nyime en ni gavana ma Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o ogolo duonde ewi midhiero mokwako jatend migawo machon Rafael Tuju gino ma owacho ni en tiyo marach gi teko mar sirikal loso midhiero ma omako jatelono. E ote mare ne ute fwambo chiwo penjo mathoth gima omiyo itiyo gi obila ma orwako lepgi mag tich e thego weche man gi gope. Bende omedo ni lepo ma itimone Tuju ok onego timre nikech Tuju ok en jakuo kendo ok onyal ringo oko mar Kenya. En fungruok ne migawo mar thieth e kaunti ma Siaya bang' yudo dos 600 mag yath mar lenacapavir mageng'o landruok tuo mar ayaki. Yedhe mibiro chwal e ute thieth 10 e kaunti no kane olose sach nyasi mar sidho ayanga yedhego e kar thieth ma Bondo. Director mar thieth e kaunti no ma Siaya Laktar Eunice Fwaya nojiwo jopiny mondo obed akich kendo kik gijwang' yore mamoko mag kedo gi ayaki kod tuoche mamoko mikelo kod terruok, kowacho ni gin kod lek mar duoko chien landruok tuo mar ayaki e kaunti no. Injectable long-term prevention tools such as lenacapavir and cabotegravir are important, especially for increasing the number of the choices that clients have and also improving convenience for clients, because you reduce the need for taking pills every day, and that I think is a big game changer for achieving HIV epidemic. So one gi priority mamiyo jok ma yudo yadhni, one gi jok modak gi spouses man gi tuo mar ayaki. Koro ka idak gi ng'ato kata ka in gi osiep gi ng'ato to en HIV positive to in negative. Koro ka in negative to inyalo yudo yadhni. Wan gi sexual workers mabe nyalo yudo yadhni to ikona ni wan gi 600 doses mosedonjo Siaya County ka. Kosechuoyi to inyalo kawo muda mar dweche 6 aeto ichako ichuoyi kendo. To yadhni ogeng'o mana tuo mar ayaki kende, ok ogeng' tuoche mamoko ma ng'ato nyalo yudo kaka other sexually transmitted infections. Koro ogeng'o mana tuo mar ayaki kende. To nitie criteria kata nitie assessment mitimoni kapok ochuoyi yadhni. Joando pamo dhi winjo maber e kaunti ma Siaya. Kodhi nyime en ni nok mar omenda mar nyiewo taulo mag ria en midhiero mosemono moko kuom nyithindo manyiri ahinya e sikunde midokie pacho kata day school rem mar dhi e sikul e kinde ria e kaunti ma Siaya gino mathiro chenro mag somo e sikundego. Kuom mano riwruok mar jopuonje mawuok e kaunti ma Siaya to somo e mbalariany ma Moi ochako chenro mar tiego jopuonjre yore mag rito ler e kinde ria kod ber mar keto maino e yore somo ka gilose sa chenro no mano bagi sikund sekondar maboro e kar chung' od bura ma Alego Usonga. Jopuonjrego no yuago kwan mamalo mag iye ma ohiu kod landruok kute manyien mag ayaki. Wakel gi ng'eyo mar ler ka gidhi e dwe mondo nikech wan be wan nyiri wan ng'eyo gima gigo gin to
wayiero skul manie community ni nikech waneno ni samoro government, samoro sirikal wigi nosewil, ok giyud those services ma nyiri moko be yude skunde madongo ka. Koro waneno ni as Siaya, jopuonjre ma Siaya, wabi wakonygi mondo wakelgi e ng'eyo no. This is a program that we had started to educate our youths on career guidance, to encourage them on menstrual hygiene, and identify ways that we can support this young generation to achieve the goals that they will desire to achieve. And waduok weche mag mako ich ng'en boda kosenyiewo nyako pads en makendo odhi dwaro mondo nyako chule to ok dhi chule mna pesa lakini odhi chule dende kech ng'eny gi ochuno okichule pesa lakini dende to ka nyako omi boda dende is obvious nyako no dhi mako ich. Koro ka government ogolonwa pads wadhi mor ahinya. Reka yweyo ma adundo kapok wadhi e yweyo aneno kacha ote ma wuoro na odhuro kabisa kendo kotudre gi weche mag masira mabiro gi oula. James Opondo japicha ariyo nade kare migago almost Mombasa kae wach masira mar oula mokwako piny Kenya. Wach malit ndi kendo sirikal onego ket mpango kabambe mar konyo jopiny mano Frank machone wacho na mosne engineer Samuel Alema kod waziri Opiyo Wandayi. Engineer Fred Obura kawuok Mikindani Mombasa wacho ni oche wach mar koth machwer ni kaberto jo siasa orang kaka konyo joma ula chando ok siasa to walalo oganda. Nyakoro magojwang wach mag oula en wach makoro hinyo ji mathoth ka bende sirikal lando ni ka intiere kama oula nyalo hinyie to iwuogi kendo ibed kama oting'ore gi malo nikech ngima achiel ka owiti to en ngima ma odhuro. Kik idhi mabor nikech pod wan kod weche mathoth. Kao thuolo mwachiwoni mondo inyiew mabedewa e nengo molwar. Ok mano kende, ibiro mabedewa e nengo molwar mokalo kanyo ka ibiro ikawe in iwuon e kambi maro mar Royal Babati Factory Limited. Corrugated and box profile yudo nengo ma $353 kende kuom mita ka mita. Brick tile kod Roman tile yudo nengo ma $370 kende kuom mita ka mita. Chenro mar kelo mabete wenyeo kodwa nyaka ma intie dono mongi chudo moro amora bende nitiere. To ka ibiro ikawe in iwuon tibo kungo omenda mathoth kendo ibo yudo mabete manyiew kodwa e busi ariyo kende. You are told Sunday number 0722638383. Doesn't have to mean cutting corners. Citizen Duca brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Imagine this, just the sound of waves and your children's laughter carried by the ocean breeze. Diani is for you. Tiny footprints on warm white sand, moments that remind you what truly matters. Family. From 47,600 Kenyan shillings per person sharing for 3 nights, or for those who imagine discovery, then come experience Mombasa. Shared plates of Swahili cuisine, vibrant coastal life from 39,000 Kenyan shillings per person sharing for 3 nights. This Easter, don't just travel. Choose the story you want to tell. Book now with View Travel.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Wachikne kendo nya Kwaramogi. Mond liete ma wuok e kaunti ma Nairobi kod alwora mare koro dwaro mondo olosnegi aput margi kod piny owacho. Ahinya to kokalo kuom jotelo mag mine aput mag nyalo tiyogo e chwalo ng'ur e wi midhiero mag yudo bang' tho joutegi. Minegi ne loso e kinde romo mane olos kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Hope Life mane obagi e boma ma Nairobi ka gikoni thothgi ahinya to ma odak e bombe nodare miechgi kaluwore gi sanda mane gikalie lwet anyuola bang' tho joutegi kendo moko onge kata udi maginyalo dakie gi oula mapek masani ywero bombe giywak ni genogi duono ahinya to ne mane we kod nyithindo ma odhuro. Juu watoto waliwachwa wakiwa shule, nimeteseka mpaka wengine walikuwa waende university, hawakuenda juu sikuwa na chochote ya kuwapea. Lakini sio mimi peke yake, tuko wengi sana wajane tuliachwa nyuma. Here to help them form groups. We already have some groups registered. They are going on. And the reason why we are having them in groups because we want, when we will be celebrating the International Widows Day 2026, it will be happening here in Nairobi, in this city, where we want to bring all the widows on board, train them on how to run their groups, on how they empower themselves. And that is what we are doing right now.